Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoye mbaka wangi kaka wanyalo bedo kod ngima maber nikech adier ka wanyalo ng'iyo onge mwandu maber maloyo ngima ni kata ngima nyithindi kata ngima jogo miero. Emomiyo wamanyo ga lakteche mantiere kod lony mopogore opogore gibiro wago mbaka ere kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Kendo ka uthuolo ni mar rwako daktari wa machielo en daktari mawendo akwayo ni mondo mi rwakna godo mondo mi wawinje lony ma intiere godo. To kapok onyiso walony mantiere godo bonyiswa nyinge en nyakanye olony e weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano. Nyinga Phyllis Owino, anya wagoma, modaka wendo. An daktari molony e weche mag public health, yani weche meg health mar oganda gi family medicine. Matende ni anyalo neno jotuo ma yare nyithindo nyaka ng'amoti. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Phyllis kenda mor mokalo warwaki e penj laktar ka wago mbaka ka wapuonjore kenda mor mokalo ni yie mondo mi bikawie thuolo mari ipuonje oganda wa. Adwani mondo mwang'i ane weche mag chanjo. Ting'eni seche wacho chanjo thothne oganda wa paro ni en chanjo mar nyithindo seche mosenyuol nyathi BCG, polio, tetanus kod gikaina go. Kawuono adwani wagoye mbaka kotene kod chanjo mag jomadongo. Wantiere kod chanjo mag jomadongo Dr. Phyllis. Entiere chanjo meg jok madongo kendo chanjo aina mang'eny maluwore gi tuo ka tuo mopogore opogore kuom jomadongo. Erokamano ahinya. To kapok wadonje chanjo mar jomadongo isenyiswa ni nitiere chanjo en ang'o? Kadwa lero chanjo en ang'o, adwa dok komondi mondo anyisu gima kaka del tiyo. Sani kada an gi pi maliet kae, tamodho bro wang'o lewa. Gima nitie lewa manyiso ni pigni owang'a en iluongo ni cells. Gik moko te king'iyo dendi king'iyo nyaka pien mar pieni olos gi gik mathiso thiso mok inyal neno miluongo ni cells. Koro ei dendwa, dend ng'ato ka ng'ato nitiere ga cells ma tijgi en gore gi tuo, gin jolweny mag del. To jolweny mag del gi ka yudo homa kawuono to gine magoj ni Phyllis nigi homa. Giloso gige lweny ma ketho mana virusi mar homa no kende. Koro chanjo en gima en yath ma kochuo ng'ato kaka moko michuoyogi kata komi gi e dhogi kaka mek polio mimiyo nyithindo, omiyo jolweny mag dendi ong'e ni mae e gir lweny monego walosi mondo kaponi komi chanjo wachni kaka mar polio, jolweny mar dendi bro paro ni in gi polio, omiyo gibro loso gi lweny mar polio. Mondo ka chieng' machielo koro yudo polio matuo magadieri, to jolweny dendi oseng'eyo ni ere kaka wadhi goyo tuo mar polio ni. Koro mane chanjo en. Omiyo mondo dendi ong'e ni mae tuo ni to mondo tuo no kik buog dendi. By the time makiyudo tuo no to dendi oseng'eyo kaka odhi goyo gi lweny. Mane chanjo. Ilere maber mokalo kenda mor kaka ilere ikwongi pimonwa kaka del tiyo kaeto ipimonwa bende kaka gigo moloso del tiende ni gin ng'injo matindo tindo cells matindo tindo to ging'eny mokalo gin milionde ama kapo nono ni tuo donjo to gibiro golo mogo magore. To chanjo bende en mana kidieny mar tuo no matin ma ikete del mondo mi del omedikore ne ponono chandruok moro nyalo biro machiegni to yudo kaka inyalo kony. Erokamano ahinya. Vaccines kata chanjo osebedo kod twagi mopogore opogore. Ani nitiere chanjo moko mok beyo, nitiere chanjo moko mabro kelo chandruok ne oganda ndalo mabiro, nitiere kaka chanjo nyalo kelo midhierni kaka sani tuoche mag kansa ng'eny ni nyaka bedie ni nitiere kaka tudruok moro nitiere kod gik makamago. Chanjo gin gigo mwanyalo wacho ni gin safe? Aginya konya gi wach mar safe gi dholuo. Chanjo en gima kare manyalo tiyo dendo oganda koko kelo rochruok. Science kendo elony kendo research. Chanjo, gimoloyo chanjo gimiyo ji benefits makonyo ji kabisa en pi maler. Yani yare dhano ng'e ni, for example, kidhi e cho tiduogi, ilog lweti komondi kokichiem. Practice mar tiyo gi lerno en kende mo oingo chanjo e benefits ma osemiyo oganda e piny ngima. Chanjo gin ga safe kabisa. Onge chanjo mora mora moseyud ni ketho ngima ji. Gik minyalo yudo kog mi chanjo sani en kaka gik mathiso thiso ka itero nyathi mondo mi chanjo, obro yudo kama ochuoye no lit. Maybe obro bedo gi liete del.
wiye nyabare, onyaro jony. Mago kende gik ma chanjo kelo ma iluongo ni side effects. To chanjo over time, almost higni 100, yare chanjo mokwongo nomiji, osebedo proven ni other than ni gin safe, to gisekonyo save dhano moingo milionde, moingo kata yath mora mora e piny ngima. Tiwacho no kata ni nitiere gigo ma wanyalo tiyo godo ma bende ber moingo chanjo, kuom ranyisi weche mag ler, weche mag luoko lwedo gi pi mamol gi sabun. To iyudo ka samoro Dr. Phyllis ni samoro warito nyaka sirikal ema chunwa. Ma inyalo wacho ang'o? Ang'eyo ni ng'enywa kapok Covid obiro higa 2022 ni, chanjo mani yudo mogik en kani jadweche 9. Ma chanjo no nomi koko penji nikech ne tin, jonyuol ema nomi. Emomiyo ber ka wago mbaka e wach chanjo kaka wago ni kawuono, mondo ji bong'e ni chanjo ken mar jonyithindo kende. Mondo bende ging'e ni kaka an kawuono, ere chanjo monego bed ni anya yudo. Nikech kaka wajoluo wacho, chako chon oloyo dhi kajuoga. Koro kar rito ma ayud pneumonia, nitiere chanjo manya yudo. Mane gima wacho. Manyiso ni nitiere jomadongo mang'eny ma kane pok chanjo mar Covid obiro, weche mag chanjo go nok wadonje kata matin. To wantiere kod chanjo mag jomadongo. Kaka mage? Chanjo mek jomadongo ng'eny kabisa. Nitiere chanjo mopogore opogore. Abro chako for example tuo ma ji ong'iyo godo. Kawach kaka masewacho mar pneumonia, athung'a mar kor. Ka nitie jomadongo, ng'at mora mora ma osegik higni 65 kadhi malo, ne wasewacho wach jolweny mek del ka. Jolweny mek del chako jony, gimbe gichako ti. Koro ng'ama ike medore nyalo yudo tuo ni mar pneumonia kata mar meningitis. Meningitis en tuo ma mako obwongo ni nigi law moro moume. Koro meningitis en tuo mamako kanyo to be nyalo donjo obwongo. Koro jogi onego bed ni yudo chanjo. Ka pogore gi chanjo mar pneumonia gi meningitis, nyithindo matindo tindo ma yawuoyi gi manyiri ma chako higni 9 kadhi nyaka higni 15 16 bonego yud chanjo mar HPV, yani moro ma prevent cancer mar cervix. Kaso kawadhi mbele gi chanjo mantiere moko, joma tiyo osiptal kaka an, joma tiyo gi dhok, gi chiaye, jamni. Bende nitiere chanjo ma onego giyudi ma chiaye nyamiyogi kata tiyo gi remo kaka dakteche mek hepatitis. Koro nitie chanjo mang'eny luwore gi kaka intiere. Kata joma ngima ma pokoti, kaka nyithindo madhi school sani boarding. Dong sani ka nyathi ogik 13 years kamae, higni 13 kitere boarding. Tuido ka boarding ji opong' tinde ma gininde deka madhi maladek chalo gorofa. Koro kata jogi nikech gintie kama ofundore, ber ka giyudo kendo chanjo mar TB, chanjo mar pneumonia, chanjo mar meningitis. Nikech magi gik ma bedo mang'eny kama ji ofundore. Koro gichal mana ka jojela, be monego mi chanjo go. Wabro donjo kanyo maber kidieny mar jomadongo monego beni miyo chanjo, ipimonwa kata chanjo mopogore opogore mantiere mag jomadongo ma onego beni jomadongo yudo. Mathoth jomadongo bende wachanjo jogi kauga gima ino mokalo. Daher mondo mi jiwe oganda wakata mondo biwe kod jomadongo ma bende maneno chendo ni gelak seche gi. Gimomiyo ber ka giritore chon, kaka ni wacho dholuo moro ni chako chon ber moloyo dhi ajuoga, geng'o ber moloyo thiedho. Koro kawuoyo ne jomadongo, ang'eyo ni wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia, ok en gimiwacho. Ka ng'ama duong' nigi diabetes to odhi osiptal, to osiptal kanyo daktari nigi dhano 50 moneno kawuono. Daktari monego bed ni puonje wach mar chanjo no ok bi wacho wachno, obro penje ni sukari ni kawuono dhi nade, baber. Ka en chanjo minyiewo be ok bibire pache, gibro wacho ni ka in gi 1,000 to yedhe sukari kawo 900. Ineno wach chanjo no rumo kanyo. Koro gima do mondo wawuok godo kae gi jomadongo ni wach chanjo ni e lwetwa, nikech chanjo ken gima ok irit mibed matuo, omiyo ok ibidhi osiptal ni tuo. To kikawo wach chanjo ming'eyo ni onego chanja ne tuoche mage,
to kidhi osiptal tinyalo wuoyo gi daktari ni mondo iyud chanjo go. Koro en mani mondo ji ong'e emomiyo wago mbaka ni kawuono, nikech ka ng'ato ng'eyo to kodhi to bro penjo to kikia to be ikia kata ni entiere kendo nego be ni penjo kod gik makamago. Awinjo kimulo tuoche ariyo kata chanjo ariyo ma bende onego be ni joma dongo yudi, mulo gi mang'eny to ariyo awinjo ikete maino. Tuo mar pneumonia namba 1, ahinyruoge kata midhierni mage ma tuo mar pneumonia kaachiel kod meningitis ibo pimonwa gi duto te kelo ne oganda wa monego ber ka igeng'e kapok ochopo e del ka okalo kuom chanjo. Ne jomadongo, tuo mar pneumonia menego jomadongo mang'eny kabisa. Nikech kaka nawacho, ka in gi tuo mar pneumonia, ka in gi kimedo bedo maduong', jolwenje mek dendi bedo mojony. Koro pneumonia ma ka in koda nyalo bedo ni wayudo sani, to anyalo dhi osiptal imiya kata yath mimuonyo. To jomoko kodhi osiptal iketo ma dhi ICU ma wach gi rum gi kanyo. Koro pneumonia nigi kelo gik mang'eny. Other than ni ng'ato fuolo, pneumonia ketho oboni, ketho your lungs. Mondo lungs ni onego bed ni ineno kiyueyo to dhi kama. To pneumonia miyo gimoko, koro chal karing'o. Mantie ni kiyueyo ok giti. Pneumonia be nyalo lungs ni madhi e dendi ngima nikech odonje remo. To kamano kotimore tiyudo koro infections tuono everywhere, nyaka e obwongo, nyaka e dho chunyi. Koro kata kaponi ng'ato chango to pod odong' gi shidago nikech kane omiyo koro lungs ni obedo karing'o ok gibitiyo. Koro kiwuotho ijony, koro ochando mana ngimani kamano. Meningitis miyo joma ng'eny itgi wetiyo nikech entie obwongo. Koro ka entie gima law mana wacho ni umo obwongo, onyalo dhi e obwongo ni. Kodhi e obwongo ni to ng'eny ji gik mo affect obwongo gi to githo. To seche moko obro miyo ng'ato ite wetiyo, ibedo muofu nikech o affect obwongo ni. Ne jomadit kaka sani ng'ato nyalo wuotho ka en nyathi kata ka ng'ama duong'. Meningitis nyaka timi lokri puth makoro kinyal wuotho, ipidhi apidha ichal kendo nyathi. To magi gin tuoche ma inyalo geng' kokalo kuom chanjo. To chanjo gi bende ok ni gionge pachoka, gintiere pachoka, en mana ni oganda wa ok ong'eyo ni gintiere. Chanjo mar pneumonia, chanjo mar meningitis bende pimonwa kacha. Kopogore kod mago bende pimonwa chanjo mang'eny kaka mag covid nyocha wantiere godo ka wantiere kod kaka mag jomadongo mane kendo ma idwa ni mondo mi oganda wa umak malong'o. Nitie mana kansa achiel kende ma nitiere chanjo mar nyithindo manyiri. Sani miye nyithindo manyiri kende Kenya kae nikech doses mantiere tin. To kapo ni ng'ato nyalo ng'iyo mi nyaka yawuote to be onego mi. To chanjo ni en free. Kidhi osiptal ma public machiegni buti district hospital to negi yud chanjo no nono. To gimalit en ni ng'eny ji otamore mondo okaw chanjo ni nikech propaganda mosewache wach chanjo ni ma ok gin adieri. Koro kapo ni in gi nyathi ma nyako matin, nyathi ma wuoyi matin, onegitere mondo oyud chanjo mar cervical cancer. Nikech cervical cancer e cancer manego mon mang'eny mogik e Kenya mangima. Waluonga nang'o HPV? HPV. Erokamano ahinya. Ang'wa maka kanyo Dr. Phyllis kiyie. Erokamano. Mondo mi wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime nyaka Ramogi Tv seche mwakawuoyo ni nyalo tudori kodwa Facebook page en page laktari, nyalo yudwa Facebook page en Ramogi TV, Facebook page na en Nyar Joseph. Penjo duto tema inyalo bedo godo kotende kod chanjo mag jomadongo inyalo dwaronwa kanyo. Dr. Phyllis nitiere studio obro duoko gi omiyo kikisud kata matin. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni. Kamora mora ma intie pachoka.
Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. So yes, that's how Nana became head of radio. Just like Mumama ambaye mimi nimeinspire huko Nyamondo South Mugirango, huko Kitutu Masaba kwetu, huko Kitutu Chache, wapi ule mama anasikiza Egesa na anasema Nana amefanya kipindi mzuri. Huyo mama yuko Facebook, Cynthia. It was the ambulance guys who were looking for me. My son had hit his head so hard on the cabro. So also last year was so hard for me because I saw people, you know, every time I see parents celebrating on TV, their kids have done so well. Cynthia, I cried all my tears. I was like, God, I have just missed this opportunity. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Vike Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. This is the GOAT. Rich in nutrients A, D, B12, and minerals like calcium and potassium. It's lactose mild, easier to digest, and easy on your tummy. It's the goodness of goat milk from our farm to your table. A true alternative to other dairy products. Perfect for nourishing and nurturing the little ones. More Sangare, more goodness. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi Tv ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Phyllis e studio, odiechieng' ma kawuono wang'iyo chanjo mag jomadongo. Samuri neno chenro ni kaka ng'ama ng'ungo kopogore kod chanjo mar Covid. Bise dhi mondo bi chanjo machielo, bise penjo ka tiere chanjo machielo. Kata kamano kik iluore momiyo wantiere ka mondo mi wapuonjre kendo wang'e wechegi. Kane pok adhi e ywe Dr. Phyllis ne wang'iyo kacha chanjo mar nyithindo manyiri HPV, mabende ni wacho ni nitiere kod propaganda mang'eny, weche mang'eny ma ji kelo weche mag chanjo gi. Ok nyisa ni propaganda gi thothne gin mage to adiera chal nade kotenore kod weche ma ji wacho kotenore kod chanjo mar HPV ni. Propaganda ma wache chanjo mek HPV to okopogore gi propaganda mano wache chanjo mek tetanus. Nikech ma chanjo mimiyo mine ng'enyne. Jose wach ni chanjo mar HPV ni kimiyo nyathi manyako to ko be nyuol. Mano e gima duong' mose wache wachni. To mae gima bendo se wache chanjo mar tetanus. To sasa ya mamiyo niach to kodhi hospital imiega chanjo mar tetanus. Timiyo ng'ato chanjo tetanus nyaka dibich. To ang'e ni ji osenyuol nyithindo mukalo kata bich. Makata kose miya achiel to odoka kendo mede chanjo nyithinda pa onyola nyuola. Koro mae propaganda mose wachi to oonge gadieri moramora. Ero kama na nyana winjo kimulo kacha e kidieny mokwongo Dr. Phyllis ni thothne jogo ma hikgi osebedo mang'eny onego bed ni miyo chanjo kotenore kod kaka del medo uol. Nikech kat po seche ma pod otin, rateke mag del ni malo, iyudo ka del otegno maber, to kaka del medo jonye kaka thuolo mar kedo kod tuoche bedo matek. Kopogore kod jogo ma hikgi osebedo madongo, joma gi kendo monego bed ni nitiere e ong'ala mamalo e yudo chanjo. Koso ji duto te. Koro ne chanjo onego mi ng'ata manigi tuo mamiyo jolwenj del mana wacho ka jony. Koro tuo mokwongo en tuo mar diabetes o mar sukari. Tuo mar hypertension mabe waluongo ni tuo mar pressure. Ng'ama nigi asthma. Sickle cell ng'eny ahinya kendo wan kaka joluo, Kisumu, Western Kenya kae ema sickle cell ng'eny ahinya. Koro nyithindo te man gi sickle cell
onego mi chanjo mar pneumonia gi mar meningitis. Ka ng'ato nigi cancer, nikech yedhe motiyo godo mek cancer, radiation, duoko rateke mek del piny, mago te ng'ano be onego bed ni imiyo chanjo go. Ng'ata be manigi tuo moramora ma en chronic I mean ni tuo ma daktari onyisi niya yedhe mitiyo godo gi ibro tiyo either nyaka chieng' itho kata Yesu duogi. Ka itiyo gi yath moramora ma ok onegi we, mano tiende ni in gi tuo mok bichango mabedo mana managed. Ka ng'ato nigi HIV, mago jok monego bed ni yudo chanjo. Nikech ka giyudo tuo, tuo no bro goyo gi matek moingo ng'ama onge tuoche ma wawacho gi be mok ti gi yedhe. Adwa ni mondo mechake kod tuo mar pressure kod chanjo mar pneumonia. Tuo mar pressure, ere kaka tudruok mar pressure kachiel kod pneumonia nyalo keto ngima ng'at mang'ongo bedo kamarach, kachiel kod tuo mar sukari kaka mar ayaki HIV. Understand ni rateke mag del odhi piny, tuoche kata thieth mag cancer miyo rateke mag del bende dhi piny. Wamule wabulade pressure kachiel kod tuo mar sukari kod chanjo mag pneumonia kod meningitis. Tuo mar sukari miyo rateke mar dendi odhi piny. Ji mang'eny ok ong'eyo kamano. Ji mang'eny paro ni tuo mar sukari tiende ni mana ni sukari mar dendi ni malo, lakini ka sukari mar dendi ni malo, omiyo hormones ma dendi produce mondo otem konyi, miyo rateke mek dendi odhi piny. Emomiyo joma nigi sukari inyiso gi ding'eny ni kiwuotho sa ka sa make sure ni irwako wuoche moumo tiendi, nikech kapo ni igo tiendi inyo koki ok bi chango diabetic foot. Nikech rateke mar dendi odok piny. Tuo mar pressure be tiyo kamano, nikech tuo mar pressure ketho your heart. To pneumonia be kiyudo mar lungs to ketho your heart. Emomiyo negi bed yud chanjo, nikech gite kiyudo gi together to the outcome is worse. Yani ibro bedo matuo mokalo tong'. Ka wantiere kod jogo ma nyaka yud chanjo kaber, kuom ranyisi jogo mantiere kod tuo mar sukari, tuo mar pressure, jogo mantiere kod kute mag ayaki, jogo mayude thieth kotenore kod tuoche kaka mag cancer mopogore opogore. Ndire jomoko mabedo konego bed ni imiyo chanjo, nyaka bed ga gikoni gi koni. Jomage ma ok onego bed ni imiyo chanjo kaka mage kapono ni nitiere. Ka ng'ato ike poko gik 65, ng'ato be onge tuo moramora ma wacho kae, onge kumo odhi dhie ma ji ng'eny e yor tich, wach ni ok en askari, nikech askari bende kaka polise dak kanyakla, jo army dak kanyakla, koko dhi e boarding school, koro konge gi gik ma wacho gi ni onego chanje, kaka kapo ni ng'ato bok ti hospital, matin ni okirom gi jotuo ma bro fuolo. Koro ka ionge gi gigi to ok onegi yud chanjo. Ok ochuno. Yes. To kaber to be pod nyalo yuda kose? Yes, kaber tinyalo yuda nikech kaka tuo mar pneumonia gi meningitis ng'eny ji kia, especially meningitis, ni kaka bet kodi kae, ka en gi meningitis to kaka awuoyo kodi ayueyo ibro yudo meningitis, inyalo yudo meningitis. Omomiyo kata kapo ni ng'ato neno ni otegno, ka inyalo yudo chanjo to ber kiyudo. To mani en giminuoyo ne jok ma koyudo tuochegi to biro bedo ma tuogi biro gogi matek moingo ng'at machielo. Wantiere ga kod chanjo inuoyo kaka chanjo aina mag nyithindo ma bende wasewacho ka to ka uno keto maine chanjo mag jomadongo kamoting'o mano mar pneumonia kod meningitis. Pimna ni chanjo ni onego bed ni miyo ng'ato dichiel kaka ng'ama ng'ungo koso onego bed ni inuoye, to ponono onego bed ni inuoye, onego bed ni inuoye bang' thuolo marom nade, higni, dweche, jumbe koso? Ber chanjo mar jomadongo en ni gin chanjo mimiyo ng'ato dichiel. Chanjo mar pneumonia imiyo ng'ato dichiel, mar meningitis imiyo ng'ato dichiel, mar HPV mane wacho ni mar cervical cancer cha nyalo miyo ji diriyo kata didek. Kapo ni ng'ama tiyo e hospital, chanjo mar hepatitis ibro miyi, komiyi kawuono bang' higni 10 imiyi kendo. Chanjo kaka ma ji miyo ma kidwa dhi e pinje maoko, yellow fever,
ma ibro penji kata pinje moko mabor kata ka intie boda mar Uganda ka gibro penji certificate no mano be chon ni miyo ji bang' higni 10 lakini tinde imiyo ng'ato madichiel. Manso yo ket gima ang' idhi riedo ne line kiny ka kiny idhi riedo line ma ang' biro chandi kata ibiro wacho ni adicho kanyal dhi. Wantiere ga kod barriers kata gigo manyalo mono joma dongo dhi yudo chanjo. Ma ng'ato wacho ni awinja ni adwaro samoro antiere kutu mar sukari, antiere kutu mar pressure, samoro iyudo thieth mag HIV kata mag cancer mopogore opogore tigombo mondo mi yud chanjo ni. To ntiere gigo mageng'o ni obadho kata barriers. Thothne obadho thoro bedo gik mage mamono oganda bedo yudo chanjo ni. Mokwongo mana asewacho ma en obadho maduong' kabisa en ni jikia. To seche moko en ni ok kata ni ng'ama tuo kia, seche moko kata dakteche kia. Koro kidhi e hospital, daktari kia ni nitiere chanjo aina gi nikech daktari no maybe olony mane gik molonye to kolonye gik kaka chanjo. Machielo mamiyo obadho en niya kasani wi bari ibro muonyo yath nikech wi bari teng'eni kimuonyo yath wi dhi we bari sani. To chanjo en ni kadhi mondo chuoya to ageno niya higni 10 mabiro ok abi yudo pneumonia. Koro nikech ok en gima benefit neno sani to ng'eny kit dhano en ni wadwaro gima miyowa faida kawuono. Emomiyo ng'eny ji bok dhi gibro wacho ni onego dhi lakini donga sedaka higni gite mapok adhi ang'o miyo dang' adhi kawuono. Gimoro kendo manyalo miyo ji kik dhi kata ka ng'ato dwa dhi en pesa. Kapo ni ok yudo chanjo gi e klinik midhiye mar serikal to ma inyalo wuoyo gi hospital midhiye mondo gine ka inyalo chulo gi NHIF, kinyalo chulo ka in gi insurance ma private to inyalo yudo be chanjo gi. Mago e mobadho adek madongo. Kia weche mag pesa kaeto chuny ng'ich ma ng'ato chuny ng'ich ang'icha wacho ni donge asebedo kadak isebedo kidake mak man ni oking'eyo ni kiny ang'o madhi timore. Awinjo kimulo kamoro kanyo weche mag pesa chanjo mag mowegi mag joma dongo thothne ichanjo gi pesa di. Koro thoth chanjo gi bedo covered gi NHIF to kidhi osiptende mar district hospital ibro yudo chanjo moko to kibi yudo chanjo gite. Kidhi public sani aparo ni the public ne jo madongo or rather jok mok gin nyithindo en mar tetanus mimiyo mine mayach gi mar HPV mabe onge osiptende te. Koro ng'eny chanjo gi be nitiere mana e private. O magin e private to thothne ogine NHIF okumba mar thieth mar NHIF onego bed kachulo kata ka gine private. To ponono ni onge gi NHIF dhi mondo mi yud NHIF bro konyi e ndalo mabiro. Mano to nego wawach kabisa nikech kata kapo ni ng'ato nigi pesa mang'eny kawuono ki yudo tuo kata nyawadu ng'at mantie odi yudo tuo onge gima beche tek e Kenya kae ka thieth. Koro kionge NHIF to ikaw NHIF. Ka inyalo dhi e level mamalo mi yud nyaka private insurance mimedo maybe chule 20,000 e higa to iyudo cover to negitim kamano. Ok ber ka idaka maonge insurance thieth beche rach kabisa Kenya ka. Iwacho ni ok ber ka ng'ato daka. Ni daka tionge kata insurance ionge kata NHIF. Wadak gi hap Nyasaye lakini okober ahinya nikech Nyasaye be manokelo rieko nyaka weche mag okumbago. Mana diere. En Dr. Phyllis e studio kauno wang'yo chanjo mag joma dongo e Ramogi TV penj laktar. Wakawuoyo ka waduogo wadonje kidieny mar adek ma en mari. Penjo duto te ma inyalo bedo godo idhi bedo thuolo mondo mi penj daktari obro dwoko gi omiyo kik isud kata matin. Kamano. Karora koma en odwa yawo no, aparo ni bro kawo $1,500,000 kama. To bende, in mana gi nyaka achiel kende. Ka an arango maber, mane gima long'o minyalo timone. To emomiyo Nyasaye ogwedha gi nyako maber kaka in.
nikech ing'en pile ka pile in isebedo kirito jodalawa maber. Itemo wachang'o ne an ok an achiel kuomu? Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Opaku Yesu iluonga ni Morin Benson mondo mi yud wer mar Kadkoda Yesu ni kaka skiza tin mari di *822*784# to parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Duol mar EACC omako gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya kitude gi mibadhi. We are having that conversation with the global CEO of TikTok so that we can agree on a mechanism to moderate content in their space. Jatend Kenya William Ruto singo romo gi jatend mbui mar TikTok e wi keto kenge mag gayo midhiero ma mbui no kelo ne jo Kenya. Gima dine bed no nege ne en gima chamo kata gima umadho. Ripod bero yango ni jang'ad rieko ne gavana ma Homa Bay Bernardo Muga nyocho tho bang' chamo kata madho kwiri ma nonro ne pok ofweny. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, chanjo mag jomadongo, okumba mar thieth. Ber ka ibedo godo, wadak gi teko kendo gi much Nyasaye mana dier, to en manokelo rieko nyaka mag thieth kachiel kod weche mag okumba. Kae to bende ng'eyo gima koro watimo sani, wapuonjo ogandawa mondo mi wang'e kotendore kod weche mag chanjo gi. Weche mag pesa inyalo luor to ok inyal ng'eyo kapok ipenjo, miyo kaw thuolo mondo mi penji. Kidieny mogik ne mari kik luor mar go simu, namba mar simu nitiere TV mari, to ponono ni go simu tiwinjo duond producer wawa kode obro cholo na simu, kik ing'ad simu nikech wadwa winjo penjo ma intiere godo mondo mi Dr. Phyllis oduoki. Kaito namba mar SMS bende nitiere e TV mari, inyalo oro ote machuok wabiro neno. Daktari dwani mondo mwang'iyane kidienje machielo mabende wayudo kacha ni samoro jonyuol temo kata jomadongo temo mar neno ni giyudo chanjo kata ging'eyo weche gi, to iyudo ka samoro nitiere okage ma jonyuol poko kao mondo mi gichop e okang' makare kotene kod ng'eyo chanjo madhi nyime. Nyocha wantiere kod chanjo mar malaria mabende wanyalo paro ka nokel machiegni mokalo kang'eyo no gik kanye ibo pimonwa chanjo mar malaria kumogike. En ang'o gini onego bed wabedo up to date e yo mane kata gi rieko mane? Yo kuma chanjo mar malaria ogike, okalonya inye wachne, tang'e ni chanjo mar malaria nokel koro kaka itime ilongo ni pilot. Matin niya, okawo jomatin
or kamoro matin mondo chak godo mondo gine ni be jibiro en ang'o ma jogi winje dendgi kasto koka itimete mano be kaka ne gitimo mar HPV ni ndalo mane gichako gi primary schools man Kitui koro mane kama chanjo mar malaria osebete kasto nwani penjo machielo no we akawie simu mwandi katwa dhi nyime halo penj laktar hello machiegni penj laktar wuoyo gi Evans machiegni Evans apenjo laktar ni bang' dweche 8 mokalo nadhi e thieth ba noyuda nan gi meningitis to bang'e nothiedha nabedo admitted kuom 3.5 months koro bang'e kaka nawuok e thieth no nyaka sani asika winjo ka tuora to kadhi e thieth kopima to onge tuo mawuok painkiller ma gimiya koro apenjo laktar ni kapod bed ni meningitis to no affect nikech samoro winjo ka asika tuora sate wiya bara seche te winjo ka ol koro madwa ni onyisa tuo manyalo kawo kose mano nyalo konyo nang'o Dr. Phyllis mos Evans kuom tuo kaka winjo Evans wacho ni kane meningitis omake nobedo admitted dweche 3.5 mane kaka ng'eny meningitis tero ji nikech en tuo ma very serious koro kaponi sani pod iwinjo kai tuo kaki wacho ituori ber ng'iyo dhi neno daktari akia ni daktari mane mineno makidhi to mi painkillers to kaponi neno daktari ma medical officer mapok otiegore wach mar internal medicine to nyalo dhi nen daktari ma otiegore sotime masters iluongo ni physician akia ni in kanye to ka intie Nairobi gi ng'eny koni ka intie yo Kisumu Kisii nyaka Migori Homa Bay nitiere dakteche miluongo ni physicians apani make maka kanyo kikwili kabi make godo no akawe simu moro kapok olal na halo penj laktar halo penj laktar am Jo Mala machiegni Jo apenjo am jahigni 60 and above to an gi pressure noseketa yath bende anyalo dhi mondo akwa chanjo kaka daktar wacho erokamano ahinya Jo abdwa nitie gi Evans kata wabire Jo kapok wadhi nyime koro Evans kidhi osiptal kaka kaponi atiyo gi example kidhi Kisumu tidhi Jaramogi to ipenj mondo ibed booked e clinic miluongo ni special clinics mago clinics ma dakteche mosetimo masters motiegore e wech thieth jomadongo gi thieth meningitis nitiere mondo oneni maber kendo ne Jo onego idhi mondo ipenj daktachi kama imigie yath e wach chanjo onego mi chanjo nikech in gi gik moko ariyo ma wawacho iga osemedore be in gi pressure koro mondo kidhi pile e wach make pressure gi bende ipenjo wach chanjo mondo kaka ne wawacho chako chono lodhi kajuoga ka dokir Evans wacho kacha ni wi osebedo ka bare otuo dende ok ber nyaka ne athiedhe kod meningitis to obete hospital kuom deche 3.5 mago dhi mana ndalo 100 ka wang'iyo maber to ndalo 100 gi inyalo geng ka ng'ato yudo chanjo e seche makare mana diere en mana ni erokoro nosetimre wich bar mang'eny gi gin manade Dr. Phyllis ang'o miyo entiere gi wich bar mang'eny ang'o miyo ngimane pok odok e wang'e ne tuo kaka meningitis ok ochal ka homa ma korumo ka in gi homa kawuono to bang' juma homa orumo makiyudo homa machielo mano homa manyien tuo mar meningitis miyo maka kanyo Dr. Phyllis akawi simu Lin halo penj laktar halo machiegni habari mzuri naweza pata hata moja unaweza pata chanjo moja chanjo moja niko na pressure na sukari uko na pressure na sukari uko na miaka ngapi Lin 38 Dr. Phyllis katieko gi Jo kosa Evans tiek gi Jo kaito ne wan ka Evans ka gimomiyo dende sani koro tuore koro meningitis ok rum kose rumo orumo nikech virus kata bacteria manomi tuono othiedhi lakini side effects manomi nikech o affect obwongo o affect gik mang'eny
nyalo bedo ka budho. Lakini be ber mondo o make sure ni kako tuo mowinjo sani ni ok en meningitis machielo kata ok en tuo machielo momiyo nyise ni odhi hospital. Ne nyaminwa mogochonwa ni onego yud chanjo gi. Kapo ni in gi diabetes kata pressure at any age e higa moro amora onego mi chanjo gi, nikech be ka nitie diabetes mamako nyithindo matindo ibiro yudo jahigni 7 kata jahiga 1-2 man gi diabetes magi te onego bed ni yudo chanjo. Ani lero wakati ni nitiere tuoche maka nitiere godo ma daktari onyisi ni ma atibro bedo godo nyaka ibede piny ni te ber ki yudo chanjo. Higni osekalo 60 nyaka ibed kod chanjo. To ok mano kende po no ni nyalo yudo chanjo bende inyalo yudo chanjo mondo mi igeng nikech gengo beto. Apani maino bende onego waket Dr. Phyllis e chanjo mar meningitis ni kachiel kod pneumonia nikech kiwinjo chandruok monyalo kelo duong kipimo kod dakika madhi ka mondo biyud chanjo. Antiere kod Mary e line akaw simbe. Mary, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Mary. Koro lweta moro jarama ka inich lweta kama. Nyaka lweta matuon ni nyaka lweta matin ni nyaka chini lweta. Kinde moro no kona na en arthritis. Koro kang'e kan tie chanjo. Beno tire kod chanjo wanyalo bedo kod chanjo mar arthritis. Chanjo mar arthritis onge, lakini ne joma nigi arthritis ma type moro ma gimuonyo yath ma konyo gi mondo kik arthritis no medre, yedhe go inyoga dend ji especially niluongo gi nango immunity cells. Ralwenj mag del gi. Koro ka ng'ato nigi arthritis miluongo ni rheumatoid arthritis to nego bed ni oyudo chanjo. To onge chanjo ma prevent arthritis. Wantiere ga kod gwenge kata communities kata kidienje mag ji modak kanyakla ma bende onego bed ni chiko itgi mathoth kotendo kod weche mag chanjo gi. In kaka jagono molony e weche mag chanjo moni nyalo nyiso ni kaka communities mage monego bed ni kawo maino. Kuom ranyisi sani wantiere kod tuo mar kolera ma bende nitiere to nitiere kaka idwa ni mondo mi chanjo mar kolera. Chanjo mar kolera nitiere. Ma bende sani nitiere kaka ichiwe Nairobi ka, ichiwe Wajir, ichiwe kanye kendo. Nitiere kuonde ma nobedo manofweny ni ber kichiwe. Kaka mar pneumonia kod meningitis, communities magi monego bed ni miyo. Communities monego mi chanjo mek meningitis gi pneumonia gin jok modak mang'eny kanyakla. Nitiere story moro manowuok e media sometime mana machiegni ni miyo moro nyathine noluong school ni odhi om nyathi tuo to kodhi moyudo nyathi kotere hospital to nyathi otho e ndara. To nowacho bang'e niya noyud ni nyathini ne nigi meningitis to nosebedo matuo for 2 weeks. Koro ka intiere kamoro ma idak gi ji mang'eny kanyakla, koro school, jo army, polise gi jok modak e ute matindo tindo wach kaka Kibera, slums. Makema kaka anyo kama ji ng'enye no akawi simu moro ka. Hello, penj laktar. Machiegni. Iriyo nade? Wariyo maber machiegni. Mano Felix wuok Nakuru. Machiegni. Ya neno maber sana kapan penjo. Dhi nyime wawinji? Ya nitiere tuo mar meningitis ayudo ka ipuonjo sani. Tadwa ng'eyo ni to size mage gin ang'o to chanjo onego bed ni okawe kochakre higni adiwa. Iwinjo maber daktari? Awinjo pat mwacho ni chanjo mar meningitis jonego kaw ka higni adi. Koro ne nyithindo matindo onego migi chanjo mar meningitis ka gin jo dweche 9. Sama itero nyathini e chanjo mogik mar measles, onego miye chanjo mar meningitis. Kata kamano chanjo mar meningitis sani onge government hospitals, public hospital, lakini private nyithindo mitere clinic ma private giyudo. Koro kosekalo age mar nyathi to onego mi jomadongo ma at any age, so long ka poni in gi gik moko manyalo kaka mawacho conditions monego bed ni chanji to onego mi chanjo. Koro onge age ma wabro wacho ni kisekalo ni to kunyal mi kata kapok ichopo to kunyal mi. Ene wantiere communities kata jogo ma nitiere kod thuolo makare monego bed ni yudo chanjo ni. Kuom ranyisi jogo modak kuma ji ofundore kanye kama ne wantiere. Ka idak kuma ji ofundore to ber kiyudo chanjo gi nikech kaka ne wawacho tuoche gi gibedo transmitted gi yueyo
chal ka TB ka ng'ato fuolo ka en gi TB kae ta fuolo to wang'eny wach ni wang'eny e dom kata wang'eny e ot ma wadake kata wadake ot mathiso ma jirande ng'eny jogo te bro yudo kama infection machielo en kaka polio. Ang'eni seche moko jomoko wuoro ga ni en ang'o masaka sa Ministry of Health wacho ni en polio ichiwo polio gibi e dhodi polio jomoko nyalo wacho ni gijony en very important sasa kiwinjo ni imiyo ji polio to mondo mi ka imiyo nyithindo to mi nyithindi nikech polio nitie en virus madak e ji. Koro ka ng'ato dhi oko maduong' to kaka watch kaka Nairobi kae ibro dhi e cho ibro flash to gigi itero ga e treatment donge kasto koro kanyo sirikal jo health kawo ga mondo gipim. Koro ka giyudo polio to ging'e ni siweji ni no alang'ata to gibiro mondo gimi ji chanjo lang'ata. Koro sasa kiwinjo ni jo polio biro nitiere ng'ama nigi polio kanyo. Erokamano ahinya. Wach mogik minyalo wewa godo Dr. Phyllis mok diher mondo biwiwa wil godo kotere kod chanjo mag jomadongo ahinya chanjo mar meningitis kaachiel kod mano mar pneumonia. Wach mogik ma adwa wacho en ni wach chanjo kaluwore gi benefits mosemiyo ji kaka nachako kendo ka nitiere gimosekonyo dhano mang'eny moreso ngimagi. Namba 1 en pi modho maler gi luogo lweto. Namba 2 en chanjo e piny mangima. Nitiere tuoche matinde wakia nikech chanjo. Tuoche kaka smallpox pok winje nikech nodmi ji chanjo. Ndalo mokadho machien gi higni maybe 20 ji mang'eny ne ng'ol nikech wach polio. Tinde kiyudo ng'ama ng'ol nikech wach polio en gimiwuoro nikech chanjo. Koro adwa mondo ji ong'e chunygi ni chanjo ok gin safe kende to en very beneficial. Magi research mosetim gi ji mang'eny onge ng'ama nigi agenda madwa nego ji gi chanjo onge joma chanjo osenego in fact jomok chanji ema inyore. Erokamano Dr. Phyllis erokamano gino ni ndiche machielo kendo kaluongi tibo bire penj laktar wagoe mbaka kendo adwoko ni erokamano makende to wach maduong' moloyo miweyo wagodo oganda mondo mi olok lwetgi gi pi mamol gi sabun pi modho mondo mi ochwaki kaber to bed pi mothiedhi to chiemo bende kitedo tedede chiemo mochwaki mochiek maber ka gin alode kachiel kod olembe bende luoka maler. Kaito namba 2 en weche mag chanjo. NHIF okumba mar thieth oganda wanyaka bedgo. Adieri. Erokamano. Bende dibede ni kod achiel 2 3 kiko beda mbaka. Ponono ni nitiere kod tuo mar sukari, nitiere kod tuo mar pressure, isechopo higni 65 kadhi malo. Samoro bende nitiere kod tuoche manyalo duoko ratekeni mag del chien, tematek yud chanjo mar chanjo mar pneumonia kaachiel kod meningitis. Mate chendoni en Andrutho Tieno nyaka kendo dichieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.